Yo
Karibu kiti. Yes. Nama mwenyewe baba. Nakaniwe kama bocha ni. Bento na nusiga. Isabu da baba. Anda. Duanda kapurota bado. Ndi shida mara bango kama kaponi. Iwo kai wena katamana ki moramati. Achamo akwota more bateka. Alue monte moroma ngich. Duanda duga. Ya wodi. Nisjo era magi di maga. Okay, yes. Mau modija magoya. Ana wodunja. Ego marani magoya. Adu kumiro kamar madung jo erawa. Wong bedulu support wa. Kendo bedulu nene mapele hero wambe wa eru. Malu TV. Kendo kae karbuto. Kendo kaya kama ero kama ikode yo biji ko mo kinamo gimo no mo bija magoya mane nyingi mane ai no mano nyinga mane mo mar ko ya marusani nyinga mara ti ilo ngani Naftali Omondi mane madara ko orni moro do Naftali Omondi yes Iko mo gajwana ero ko mane do dichieng maber kendo dichieng manyien aduoga kelo gi sani mari Omondi jama goya en wuyi nogono ma kendo dengo kendo gi tugo iluongo ni ohangla kendo gin one of wasani matimo maber sani pap kae Omondi jama goya ma dichienge mar ariyo dire stage ka kendo en gima thoth onego wach kodi iwacho ni ng'e nonro mar jathum ma talent show kendo gi chieng' tich adek ka chieng' tich adek chenro ni osir kod kambi mar loso nyamburko miluongo ni Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road. Ang'eni sani Nyasaye osetelo ni nyatiel ang'wen moro kokelo shida kata matin Manyala Auto Garage. Gigitero kumoro amora. Yes. Manyala loso ni makata ka gari omako yot ineno adier ni gin nono gino service. Erokamano. Omondi jama goya. Era mo de kiseloso binya wacho mosani. Okay. Kalure gi kama na chake kasani. Anyalo wacho na sego step mati. Kito katobe ndi modimos lakini wago step. Yeah. Ndi jama goya. Yes. Iwacho ni in product na Fredi Jakadogo. Yeah. Kuro matieni koko peji baba we papka makori ngache Fredi Jakadogo. Yeah. No unwa makoro me limelight momi wingi poka na beda tepo. Anyalo we Fredi Jakadogo. Yes. Akili ponto na chako gi Onyango Lemo. Yeah. Onyango Lemo tabia mbaya. Yes. Onyango Lemo na chako gotu. Anakuja hapo Nairobi ka. Tongeni aseti yobijo tu mama obe kapo kuna dio ajoy blessed Fredi Jakadogo. Yes. Akabuko Onyango. Abedo gi chabu da wendo. Bedo kode mati achaka biro Onyango Mayienga. Ya, onowero koko cha. Ya. Kabukanyo achaka limuridi mati. Limo lwetu madhe. Ya, limo lwetu madhe kidogo. Koro makabukani. Adonjo ka Fredi. Ya, kwa adonjo ka Fredi Jakadogo. Koro sani banda ni robo nalo. Banda na ino ni Zawadi International Band. Zawadi. Ile CEO Zawadi International Band. Yes. Jok mikale lweti gite. Podi kini support koso. Ya, jok makale lweti aneno ka pod iera. Ya, kichi lure beka kana wuok. Eno ka wuok marach. Mana ni ng'ato nyalo go step. Iwinjo.
gimoro amora mitimo nyaka igo step e gima emomiyo koro pod wan kodgi e wuoyo maber kendo gisupporta yore. Yeah. How is your relationship with Elisha Toto? Kechi nitie thumbi moro ma notimre online ka video. Luongo ni era kila. Era kila. Ka Elisha fiche video nilokelo temo bia kabisa. Era kila en latest mara. By then jakupe gite gimusiepiena sana. Atiende wasanii ndio moja. Yeah, gin gi umoja sani wasanii gin gi umoja kendo giwinjo ni gimoro achiel. Makata mondo Elisha feature edini, it was just a coincidence. Yeah. Nuradi studio. Yeah, no. Ebe nitie gimoro mane odwa loso studio Barikiwa. Then noyudo ka ambe adi loso kuma mare akelo. Colorado. Yeah. Koro inwang'o ka bigni wuoyo maber gibedo achiel cha. Yeah, omiyo ebe pumuero joma nitie. Pumuero joma nitie. Koro kama nitie Elisha ne nitie. Oma okun ka jogo moko kaka jo Tanzania bujano ma ng'ato mondo ojump track ni winjo mano go ni kia mana milion adi uno mgia no support yourself. Yeah, jopur mag Nyanza nigi hera kendo ni achiel kendo giwinjore parachiel. Kech kata sana ni oko dhi e show. Msanii nyabed ni ka wuodo ko pengo to dhi show adi tiyo ka kendo wadgi miye ba ko perform kumara achiel. Koro according to anga ka promoter aneno ka umoja no ber kendo wonya kao music industry mo jeto mandaneno. Yeah. To ena mutimo kata majoto betimo kata managers anything to do with the Anglo industry. Mondo wabed kumoro mabe wanya timo kata stadium tour. Ingeni kunio jo Angla jo magotho bedo wuogi. Wan gi message kendo kata jok mo winjo dhok ni. Winjo ko winjo tune kendo thum more. Anga wanya tiyo mondo wabede kaka Koffi Olomide giri ji kaka Franco giri ne biyo o wishi magiwacho lakini pogo to naro kendo gi pogo pap ka gibiro. Ango wanya tiyo mondo dhi international. Ada winjo no modi odhi tour Germany. Omoni odhi tour Congo, Pogo Stadium. Mokwongo mondo wachop kacha imwanya timo emwachako timo maro umoja. Inwang'o ka wane achiel ka wawuoyo wawacho one voice. Waromo to wawinjore wach wawacho one voice. Makata ka wadwaro support mora mora tinwang'o ka yot mondo wayud support ni kokadho kuom migepe moko mopogore mantie e Kenya ka. Kata ka wadwa choko government, sirikal mae county kata wadwa chopo sirikal maduong' mar Kenya. Tinwang'o ka wasebedo achiel wayudo kaka wanyalo chopo kuom jotelo. Mar ariyo en ni sama wane achiel fans magwa bende neno gini koro giwacho kata jogi ni achiel. Koro inwang'o ka hera cha medore. Tingeni sama hera cha medore tinwang'o ka everything is growing. Gimoro amora dongo. Obed YouTube channel mara, obed performance maker, inwang'o ka kod fans biro shows ka mang'eny. Ya obed support mora ka kwayo nwang'o ka gin gi siso mar konyano. Winjo? Koro achiel no everything. Sani jopunga nigi association iluongo ni Lake Region Music Association. Mar jopunga te ma Nyanza. Koro we speak one voice kendo wan gi certificate ma is registered, association obedo registered. Jothumbe mose register are among the members. Kaka anu Mudija Magoya nase register. To nitiere iwacho gimo maber kabisa. Nitiere nyathi moro mabende jathum ni oko kanyo kendo neno. Onya wacho nitiere kaka nya register Lake Region. Lake Region mondo i-register Lake Region. First of all, nyaka ibed ni ng'at man gi band ne. Nyaka ibed gi band. Ng'at ma goga thum. Nigi band ne, in gi management, in gi jotuki michulo, kendo jotuki ma obedo kuomi. Winjo? Ok inyal wuok kaka ng'ato as an individual ni in ga jathum idwa ni register e Lake Region. Winjo?
kachacha beniti terms ya inwa kaniti sabini wadonjo kanyo ibiro nyisi to in gi YouTube video kono yonge kata jatugo okibidonjo kacha in gi YouTube registration fee tie yeah registration fee beniti and 5,000 per band. Oh, 5,000 of a band day. Yeah. He said register 5,000 when you in the band members make it to the family as magi be nitie to kono ere benefits makore yudo being register ka. Oh, ki register kai inwango ka association group pango ga shows inwango ka benefit mana nyalo yudo kaka the month fee ma coming inwango sama wapango show de tumbe madongo tinonga be a feature kacha kuri inwango it's building me ya nonga fans ni ya elingeru malach mara riyo gichadika wanyaka ingeni sana gimateka sana enga kama sira modo ingi magumasira wadika wagimoko mag medical cover sana wadikuwe medical cover sana kapuku masira mora mapeko donje tinwango ukava band members maker tuchako kaba nyaka familia mara emobinyongoka association no majopudo donje mobi bibele achiel kendo gima ber mogik kendo gima dhi konyo kama duong' modi jama goya awinji kendo association naja kwayo to maneno kacha kendo winjo kaka modi jama goya leronwa umoja ndio nguvu yes modi jama goya ingi family yes and the family to family gocho ya to moro bena okae no distoto owacho na dier ni gini dwa winjruok kik sama idhi nyombo weekends okibede ot ere kaka koro jaber ni bro understand okay chal kaka tije mamoko chal kaka ng'ato nyalo nyuomo minode nodak go oko expect hera weekend kende hera nyalo bede throughout the week winjo to kunyiso ni kaonge weekend no kende to koro mano hera molal at the same time mondo to bed ng'eyo ni gimomiyo aonge en ang'o aonge onge maber nadhi kama aketi thuolo openness okapande onge maber ni chuora en jathum winjo koro mano koseketo obvious okobi chandrega kode obroge maber ni weekend kochopo programs minigotio biro digital programs ka kosebede Facebook ya odhi neno ni maber ni chuora maonge weekend ni nyo lebo ni en kama then chile bodhi live wade live oneno live ya mara riyo tich mora bro mitiyo ukikiti giluoro iwijo sana neno kaka poma kiketo ni koro ni luoro dako kata koro ni idwa goye mar mondo moro dako iwijo minot midak goyo kata familia yudo keri ya tino na kori go ni ibro yudo mana ni ibro goye ga mana ni familia mano ko kata okinyal luoro kata mana osiep ni moro ma ojitolea umiye sabu moro matende losnato melanda na dobi asacha ni losnato idenda hawa hivyo kuna mambo kidendo mano tunyalo kelo shida lakini kikete tuwe mimi maber ni matich to koro katimo manana to ng'eyo to en pesa imurite ot sabu ni murito ni niao sukari nitie wachulo rent modi jama sitimo chulo lero wakanyo maber kendo neno uwinjo kabisa kako onego dili gik moko bilago modi jama goya producer ngisa ni samayo wawangwa but koro gima penji ni to ang'o ma inyangiso fan ang'o ma biro ang'o ma gi expect wani ba fans magwa higani wan gi gik mang'eny mosebedo ka waloso mokwongo Jamagoya timo launching early next year higa manyien Jamagoya timo launching oting'o thumbe 7 tracks lakini before wachop higa manyien boro nwang'o ka
okaketo girito sana. Koro noka aseluoro ni ariyo moko. Aseluoro ni ariyo moko e yamo before launching. Marlo visisa. Mar keto gi tiendegi. Warito. Yes, tumbiro. Video moro golo karamo. Nanno ka moro tedo ma miel chamare. Why expect video moro karamo? Mana next year or early next year. Anema ta producer Niero kaka video noneno kaka miel kanyo, Elisha baneno kanyo. Yes. Manager ni baneno kanyo. Yeah. Bielo tendre mano studio barikiwa. Mano ne wamebarikiwa. Mwede jamaa goya. Yeah. Atieko show is jo kanya na mnito koro iyo dikanye social media YouTube mari. Okay. Omondi Jamagoya kidwa manyo kidonjo Facebook just search Omondi Jamagoya. Kanti support mora midwa miya abiro accept I wabiro wuoyo. Kidhi YouTube Omondi Jamagoya the same ibiro yuda kanyo. Aparo ni mage kende so far mage social media platforms ma ayudora YouTube and Facebook. Erokamano Omondi Jamagoya. Wachimbo chenro magawuono. Paral kendo next time. Wanaduru Wednesday kendo. Gimsani machielo. Kim talent mora inbox me at my Facebook page at Victor Msafi Kenya. Abroduoki. Abrokilika. Kelibro kisogana talanta mari. Omondi Jamagoya. Yes. Anawe managi hawi maber. Kapori medo moro gada. Nyisgi koro gimetimo mondo giyeni to Omondi ni. Eno Omondi mane. Amiya era kila. Umika na kila. Jawaya miya era kila. DJ ndo biro Omondi na kila. Mane baro barikiwa. Yes. Then moves Tumukwe. Tuyo sasa. Omondi Jamagoya. Amiti. Nenda kono kwa pesa biti. Dakano kwa pesa biti. Oh yes. It moves. Da imoyuma mana. Da kono mana kwa pesa biti.
Omondi Jamagoya. Barikiwa Studio. Oh yes, Anya and Moose. Dak gimoyuma manadia. Dak omor mana ka pesa nitie. Nyaduno wonugu nya wanyalego sia ya wodurosi. Wanya sia wonugenyo makobanjolo. Nyaduno wanya sia wanyalego wodurosi. Wanya sia wonugenyo makobanjolo. Amanyo iwara ginu. Amanyo iwara ni ginu. Anilando manyara ero nyando. Yangi malando manyara ero nyando. Mama manyara ero nyando. O mami wachango makori onge. O wachango makori kuni jaera. O mami enango makoro chwanyi era wani mama. Malando makoro chwanyi jaera. O mami wachumane kori onge nyadundo. O nyaero mama. Zak Mbondo siep na manyako amata nyakwaro nduso arosi nyawe yoma manumino chibo o masura mbaya erabiro yogwe munyero mama Jabera dwana nenie wendo Slim nyara wendo erabiro yogwe munyero mama Nilando era kela nyamaro Lizinya uholo Mono nyadala Mama bino yungwe munyero yuora toto Mami era kela nyadundo mama Jabera dwana nenie wendo Anikalanda dwana nenie wendo mama Akwa ikiri usena era mama Unginjora ndere udalego Akwa ikiri usena era tuto Kiri pande na era yura Austin Sismat Nyando kiri pande na era mami Kiri use na era mama Nani era Mitch Makende era negutokelo mano Kalia Margiso Mitch Makende era negutokelo Nani nyando kiri pande na era Madam Schwartz Mami era Mitch Makende era negutokelo nono Mami era mama Ili putieno wodi Ana woko kunjalanga piro mani Avena woko kunja era kela kimanyule Brayo wod mbita mano mineja Jamera duwa na duwoki yengiyo Ana woko kunjalando era kela kimanyule Tigo wod migori jawara Nyanyando era kela Ana chopo sidindi era kela mama Kolis Juma Wodarosi Jamera dwana dwoki yengiyo Ana chopo dudi era kela Ani nyanyanda dwana dwoki yengiyo mama Jamera donjo Luanda era kela kimanyole Scarlett Alvin Shemenya dwana dwoki yengiyo Magoya donjo Luanda era kela wendo Jabera dwana dwoki yengiyo Ana donjo maseno mama enangoma Eli Toto the goat Jabera era kela kilo sungiyo Mama donjo maseno ambiro manyi Jabera dwana dwoki yengiyo Jabera donjo Kisumo kotubiro midhiambo kama Mary Jose nyago chieng fata Jabera timi nade wendo Ana donjo Kisumo mama kotubiro godhiambo kama Chunana chopane niye wendo Suma donjo midhiambo kothogo ya nyamaro mami Jabera chopane niye wendo Ani chunana chopane nyarma MC Banyi Chunana chopa dwoki yengiyo mami
Jaber koto goya nyamaro chunana chopa neni wendo kanyando doke wange bechianga neni mamari banyando ponga nakala nade kimanyo lady tonyando ponga nakala nade kimanyo lady kanyando doke wange bechianga neni okiero Wycliffe Jauriri kanyando doke wange bechianga neni wendo kanyando doke wange bechianga ne nyarmaro Livanyando ponga nakala nade kimanyo lady Livanyando ponga nakala nade kimanyo lady Kanila no manyaraero Yapna manyaraero nyando Jorim nyading owino Kanila no manyagi jak vilpes Odi japuonji Kani manyagi lawi oche mama Kabera tuana neni Nyanya no atimi na deku Konya ero mama Yawa endi iyo Oyaya Odi migori Ano chori nya pinyi maboro Twende Oh nyaero Freddy Jakadongo Maurice Jarabare Oginga Abuoga Nyanyando duogi Ngimana mama Nyanyando duogi Ngimana mama Mami jamagoyo eri mama Ngimana mama Jamagoyo eri mama Ngimana mama Ani jamagoyo geni mama Ngimana mama Nyanyando duogi mama Ngimana mama Nyanyando duogi mama Ngimana mama Nilando manyaraero Nani manyaraero Nani manyaraero nyando Ero yuora mama keno mama Nyanyando duogi mama Ngimana mama Nyanyando duogi mama Ngimana mama Nyanyando duogi yuora Ngimana mama Aja magoyo geni mama Ngimana mama Nija magoyo geni mama Ngimana mama Ni mami kikwali losi kata mate Yangi mama miki kwali losi kata mate Yaera mama kiye ibonye kata mate Nani kiye ibonye kata mate mami